Kumora mora ma intie janeno mar LTN seche machalo kama gigieki machiegni ahinya e chenro mar dond joluo kama joluo lose pime wach bende kan tiere chandruok moro amora to walose kaka jokanyanam kendo waloso mana gi kanyo. Nyinga en Niko Kelo, kawuono ni endi antiere kod chenro mano endo bende oyiedhi kama bende wang'iye jogo eko ma gin nyithi luo motimo maber ahinya e weche eko mag tiegruok maggi to koro nigi ng'ikruok madhi nyime kodaka weche mag somo. Kono ni endi an gi rawera moro ka endi ma adwan mondo mi watwag godo to moloyo ahinya wan mani mondo wang'en to koro do konyre nadi e weche ne mago eko mag somo. E somo ka endi mano e ofungu mar ngima. Ten rawera motimo maber ahinya odwa dhi e mbalariany to koro omoko kama omoke no endo wan kaka jokanyanam wabro lose wanen to koro ang'ma dwa timo. Chenro ni endi biro ni achiel kachiel kwa studios wa ka endi magi kima Nairobi. Nyinga en Niko Kelo. Thuolo matin adhi chako twak kodi omiyo kik ibed mabor. Mana kaka na aselero ni janeno mar LTN wabet ka endi mar mondo mi wang'e to koro en ang'o ma wantiere godo. An gi welo ariyo ka endi, achiel kuomgi en wendo ma bende en ng'ama okel wendo ka endi ahinya to machielo to en wendo nikech en rawera ma kore ka waromo go okang' mokwongo. Kinde ma kamagi ki aboro achiel kachiel ka kora moso gini misawa uru. Machiegni ahinya japuonj ma endi en japuonj Mr. Masiaga mar Rehema Children's Center. Kanyo endo nyithindo mang'eny ahinya mane onge gi nyalo yudo resruok. Kawuono ni endi wantiere gi rawera moro ka endi mabede bomiyo wa nyinge. Onyiso ni koro nyinge te en ng'ano mondo machak chenro ni endi achiel kachiel. Machiegni ahinya rawera matin. Nyinge ng'ano king'iyo kacha achiel kachiel. Iluonga ni Otieno Geoffrey Ochieng. Otieno Geoffrey Ochieng ma endi en japuonjre mane ntiere Father Tilen Mixed Secondary School kanyo ende mano betie motime penj mare to sani endi en ng'ano malo mondo mi odhi e mbalariany. Oseyudo luongo mare kwa e mbalariany no endo mar Nairobi. Odwa mondo mi koro odonj kanyo mondo otim tiegruok mare achiel kachiel. Omiyo thuolo ni abro miyo japuonj mar mondo mi otwagane koda ka jopiny e thuolo mapiyo piyo mondo mi onyiso ni to koro en ang'o morem, en dwaro mane, to en ang'o miyo wantiere kaka wuono. Mane wach mondo awe ni japuonj mondo ilernwa. Erokamano wadwa. Kijana mango ka iluongo ni Geoffrey Otieno. Geoffrey en achiel kuom nyithindo manyowango manyo otimo kompo last year. Nyang nyithindo 26 manyo kalo manyo yudo C+ and above. To he was the leading. So but mbaya modongo sedhi te se register. Geoffrey kene poko register. Koro Geoffrey odongo e Nairobi University, odhi timo engineering course, noyudo A-, and up to now ne gidonjo kawuono pok wayudo kaka onyalo register go nyaka sani. Koro nochuna mondo mi amany kaka onyalo yudo konyruok mondo nyathino odonj e skul nikech mano kene maisha ma koro dongo pok onyalo yudo napas to dhi goyo chuny nyithindo moko modong chien kendo. Koro miyo wabiro ka mondo mi wawuo gi jodalawa ng'ama nigi kony moro manyalo konyo go nyathino mondo odonj e skul. Wabura proceed. Wase apply nyaka help no adjust motimo everything. Koro ma Richardson Pino kende ma koro dong nyathino mondo odonj e skul. Kaka uwinjo no endo en achiedh nade ma sani omako ji duto te to wada penjo japuonj ni to rawera ni endi sama nosomo mochopo kuma ochope ni endi jonyuol mage samoro kama nitiere ang'o momiyo ok nyal konygi anyuolane kata gima chal kama to ma nyathi ma koro riek madwa mondo mi koro chieng' moro konyo ogandane kata konyo gweng'gi. Erokamano nyithindo te man go Rehema oge nyithindo man go weso ma jonyuol gi go weso kama gi jonyuolgi. Achiel kuom gi ne Geoffrey baba gi ne tiyo tich security noyudo accident 15 years ago ma koro en ng'ama ber en ng'ama ni piny mama gi eka luok ji estate eka gidhi gichien na ot. Koro miyo ne wakawe because he was very bright ma ok disappoint nyaka koro sani moyudo A- from a very remote local mixed school. Koro ma omiyo nyaka koro wakawe nikech en hope mar family no. Kaka uwinjo no endo en gima mulo chunyi ka in ng'ano endo ma in janyuol kata kok in janyuol in dhana kamano endo gima timre ne ng'ano endo man gi rieko maber machalo kama endi odhi timo mano endo tiegruok mar bedo medusa. Engineering en course maduong' ok onego ni koro thuolo ma kama endi kadhe. Omiyo ma endi en gima koro penjo japuonj ni to en ywak makende ma gichiwo kose en kapok abiro kuom ng'ama dwaro yudo kony japuonj. Ma endi
idwaro nang'o mondo mi koro tim nikech wachi ni mondo mi ng'amo neno nyalo konyo mano koro en gima ng'ata nyalo timo kata kaka sani koro wakelo wachini ndi Lolwe TV kaendi mak mana ni to in iwuon emikawo thuolo ni janyuol nyathini ni kanye jonyuol nitie to mag jonyuol man Dar es Salaam ma ok mama gi kaka sekoni ni an gi famili maduong' to luok estate mondo ko to baba gi to tuo kaka no accident to tiyo nyaka sani koro all along an masebedo kaka mama gi ta baba gi e somo mar nyakun koro gike sani koro achiel kuom nyithinda ma nyahero manyo timo KCSE last year en Geoffrey koro miyo unfortunately an koro kino dong last kapok oyudo registration wasetero 25 ma already moko donjo next week but en pok register to say panel koro Geoffrey is my son. I can call him my son. He's one of my children. So ogik makoro okanyala wedo jonyuol ne nikech joko okanyala they cannot do anything kaka ma nyithindo moko manyo sekonyo Geoffrey koro adwaro mondo koro maendi en thuolo mari ing'amo ero somo gombo mari ni mondo idhi mbele gi somo mari to nyalo bedo ni koro onge komondi mondo mi jogi bende mane ni sani owinji maber iparo ni course moluongi ni dhi tim mar engineering ober kodi ober kabisa kendo en gima nadwaro gima ne an go e chunya gima ne mondo adhi atim momiyo be na work hard mondo ayude I do that grade when I don't know can apply the course to chako biro kendo no mora zaidi Geoffrey leronwa ni mane lek mare mondo mi odhi obed kaka midusa engineer mondo mi okonyo oganda wa kwing'e ng'ama chieng' mono konyi maendi wach montiere go kaendi kaka oganda ma joluo maendi en nyathi jaluo maendi en ng'ano endo ma en achiel ma en kuom onagi mago mantiere wacho ga pile ni jaluo en ng'ama riek rieko machal kama endi ber ma mondo mi koro wakawe wakete kanyakla mondo bi okonyo oganda wa chieng' moro kaka kikonye kawuono be kinyino kony ng'ama chielo mabende ibro bedo no moko kanyo endo e thuolo matin mabiro ni endi ibro neno e TV mari kanyo endo namba mar account number kama odhi e school ka en gi gimoro matin minyalo chiwo en mna koro solro pesa minyalo chiwo pesa moko ng'eni en pesa marom nadi japuonj ibro lero ka endi mondo ng'eni koro en omenda marom nadi magidwaro mondo mi odonji kuom sani endi koro namba bro kanyo endo ma ibro neno ka kinde ka kinde nitie piny kanyo mede kino nembe ni makadho go e koponi nyalo tudri kod nyaka min gi namba nene kanyo endo mondo mi koro ing'e mang'eny kinyalo konye kata mondo mi ing'e mang'eny kaka inyalo ng'ado ne rieko mane momiyo wabet ka endi kawuono japuonj en omenda marom nadi midwaro mar admission mondo donji ochaki okay mondo donji first semester idwa 30,000 mana pesa madwaro mondo mi chak first semester to admission mare oriwo gimoro everything 30,000 manoriwo nyaka the first semester neno te the registration janeno mar LTN wan kaka oganda joluo 30,000 ok nyalo kuodo wiwa maendi en nyathiwa mwang'e maber ahinya ni chieng' mono chako ting'o oganda wa malo 30,000 kende kik mi nyierwa kaka joka ng'ato en kwayo ma mondo mi chodri wuon inegi nyalo timo kigolo matin 100 200 nyaka ng'romnwa kanyo endo mondo nyathini ka chieng' moro donjo to nochak waduoge kaendi mondo duoknu erokamano kaka oganda joluo to japuonj ang'o musetimo sani endi mar mondo mi nafas nene kik lal nikech kapo ni koro nafas ni olal to nyathini bende kwa konyo e yo moro amora nosedhi nyaka e college ma wandiko barua ma present our request mana gimiyowa 1 week mondo mi whatever mondo mi tuma wayud pesa no mondo chak somo kanya pino mamoko so we are given only 1 week emna juma achiel kende kaka iwinjo nitiere no endo chakre kawuono nyaka giko ma juma ni endi en kinde matek ahinya kod nyathini juma achiel ni nyalo loso ngima nyathini nyaka chieng' no kony go jomoko obendo konyro wuon kata nyalo ketho ngima ne chuth mondo odong' ka en lak nyiero mano bednwa wich kut kata wane kaka oganda joluo en 30,000 kende namba mano minyalo ore kony nitie kanyo mar M-Pesa kok inyal timo mano dhia e bank kamora mora ma intiere nitie bank account kanyo gi nyinge mobiro no endo to gi admission number neno mago te kidhi chulo kanyo endo tinyalo gocho ne japuonj biro weno namba ne kata min gi mar mondo mi nyathini odonji e tiegruok mare Nyasaye chieng' moro no chako duokni mano kata di 10 kata di 4 Geoffrey antiere kodi kaendi
ineno ka chunyi nitie ma mondo mi isom, nikech ang'e ni aneno ka jomoko osechako oro gimoro matin. Chunyi nitie ma mondo mi isom mondo mi jogi be kik kuod wigi. Kamano, an chunya nitie somo kabisa. Loso king'iyo gi kaja kamera kacha nyisgi ni chunyi ni e somo. An to chunya ni e somo kabisa. E gimodong' sani e ngimana. Sani joma ng'eny chance mar somo no giyudo to an ayude, koro agombo somo sana. Koro dhi mbele na ema tek nikech wach fino. To ji luor tinde ni nyithindo mang'eny kore mbalariany to kawo thuolo mag donje aole, gidonje timbe moko maonge tiende. Ai koro giduogo gibedo ni koro en wich kuot kata disappointment ne jonyuol kata jomokonyogi. Digole singo kaendi ne jogi ni ini dhi timo maber nyaka higni 4 mabiro go kendo ibo kadho gi upper class honors. Mano to gima asingo kodu nyaka takal, nikech sani anya wacho ni an tegemeo mar familia. Koro ji mang'eny kaka iwacho no dhi but ok giduogi kaka ne giparo, lakini kachako ng'iyo kendo familia na kendo mondo adhi achaka donje weche mag anasa, ok ane an gimotera no ema dhi timo, kendo asingo ni after the 4 years aduogi maber, upper class kata first class honor. Mano gima singo. Rawera no ogolo singo mare ne in ng'ama dwa mondo mi okonye kamoro amora ma intiere kanyo. Mano ai mobro make go chieng' moro nikech ing'eni gigi dong' karapar. To biro nyimu kaendi to golo kendo follow singo mare no wuon kaka ng'ama tin. Ang'ene jonyuol ne gi jopuonje kata mana wan wabobedo ma mondo mi wasik wagaye koni gi koni mondo odongi ochop kama ne beno betie manende okang' maber. Ma endi en chenro mar duond luo, wadwa ni wadhi yweyo matin ka waduogo to waduogo pod wan mana gi wachni kaendi. Sama waduogo okang' mar ariyo wadwa ng'eyo ni to koro kuom sani endi Rehema Children's Center kama entiere no endo winjoro osekonyo nyithindo mang'eny ahinya. Ang'o giri ma pod odong' kanyo? Wayudo Will Geoffrey bende wachako wapenje ni en nosomo Rehema. Ang'o monyalo bet ni oneno kanyo endo ma dimiyo mor kendo dimiyo bende ochako nyise jomoko bende ochako donjie kanyo mondo nyithindgi kata lek margi ochop kaka mare ochopo. Kik idhi mabor, ma en duond luo. Machiegni kendo kamoro amora ma intiere ma chenro mar duond joluo kaka wuono ni endi wantiere kaendi gi wach ma bende ber to bende ok ober ahinya kalore kaka sani koro kele mak mani ober nikech wamor kaka nyathi ma en nyathi jaluo timo maber ahinya e weche go mag somo mare, omiyo wasungo kendo wapuoyo to moloyo ahinya e kinde gi eki ma piny koro tek. To en mani en gi gwenyruok nikech nitiere nok mar omenda mano ma school fees. Mane omiyo kawuono mabet kaendi wang'eyo to nyithindwa kamoro amora ma gin to kata Geoffrey kende kamoro amora ma nyathi moro kadhe to kaka dhi skul onge, onego bed ni mano bedo responsibility marwa kaka onagi mondo chieng' moro wamorie godo. An ang'e ni joluo mane bedo ga doctors, engineers, gimoro amora mane dwaro ipinyi mani to in ng'a, ok wachi ni an ng'ani, wachi ni an doctor so and so. Wabedo mondo mi koro Geoffrey kitieko iluongo ni engineer Geoffrey, mane gimondo mondo after 4 years mane gimondo mondo wawinj. Omiyo rawera mane kani endi nitie ga chiedh nadi mag school fees. Omenda midwaro sani mondo donje e semester mokwongo en mana 30,000 kende. Inyalo yawo ne yorno ma mondo mi odhi nyime, inyalo chiwri mar mondo mi koro ikonyo otiek skunde no endo. Inyalo timo matin kata mana kama inyalo to tek ni koro wabende lwetwa ochope agulu ni endi mondo mi wakony rawera ni endi odhi nyime. Geoffrey isesomo Rehema. Rehema ni umi foundation mari mi dhi Tilen Mixed Secondary. Tilen nitiere gwenge mag Mbita. Tilen nitiere ya aparo ne nitie to mino Tilen Oguta mar Gor Mahia. Keni ma skuni ochake nyingo wuone gi Tilen Oguta ni ne en player mar Gor Mahia chon. Taparo ni mano nyaka be ni nying babane. Kata kok nying babane to nying skundu no. Koro wach mantie maduong' kaendi en ni nyiswa gimomiyo iparo ni inyalo encourage nyithindo moko bende ochako donjre Rehema kama in nikadhe. An Rehema achako go from nursery school nyaka class 8 kuma nachope. Kane
janyuol ok nyal dhi mbele gi chulo fee kata kana tin kamano to japuonj anya luonge koni babana nikech osetaya ndalogo te koro en mano okawa kanyo kwateseka matin aduogo skul adok ot matin an makon janyuol bok nyal koro nokawa kanyo mosomesha opuonja chakre tin na manyaka adonje aboro matieko maber mana kalo maber mane kinde en mochako tera e high school ok kata an kende motimona kamano osetimone ji mang'eny to many of us ji mang'eny osebedo kakalo koro struggle kodwa nyaka e high school watieko maber kendo chako konyowa manyona kata sponsors terowa nyaka mbele mabe agone erokamano nikech koro en wuonwa mar ariyo kata nyalo kata en wuonwa mokwongo mola nya duok Nyasaye erokamano nikech ka Nyasaye bende ok nomiye riekono gi nyalo dok ichopo kanyo kamano to dier. Koro kaka iwinjo rawerano losono endo en gima tek ahinya. Iwinjo ka odongo chakre nursery school mare kanochako Rehema, to Rehema kanyo en a rescue center mikonyo mana nyithindo ma bende nigi nok gi chandruok mopogore opogore, to koro chopo kuma koro gisetimo bergi ma gichopo kanyo eno ka pod ok giwe rawerani endi pod imanyo ne kaka onyalo dhi nyime gi somo mare. Mano nyiso ni Rehema kanyo endo en kama nitiere dongruok, to ji mang'eny oseyudo konyruok koa Rehema kanyo e lwet japuonj Masiaga. Maendi en gima miyo wabedo gi chuny adieri, chuny mar konyo machalo kamano ok ji mang'eny mani godo. Omiyo wasiruru kata moko mapod odong' Rehema kanyo mos e chenro niendi nyako chopi. Japuonj en gima ok yot mondo mi igol nyathi e nursery, nyathi ma bende ok mari nyathi ma ubira rescue center to ikawe michopo kode kama ichope niendi. Ang'o momiyo kata ere kaka iyudo motivation kata gima miyo ibedo gi nyalo mar timo gima kamano? Okay, aonge gi nyalo but en chuny ma ng'ato nigo nikech kata mana an awuon maisha mara masomo no kobedo masmooth kaka jomoko paro. From 1 nyaka from 4 nakawo 8 years mondo atieko. Koro from 1 nyaka 4 nikawo 8 akawo years. 8 years. Primary be kawo 8 years. Primary akawo more than 8 nikech class 8 atimo didek. Akuno join from 1 kendo onge pesa. Pesa mane onge kose no kiriek. Nakalo kendo I was being admitted in a national school. To never pokaido school fees. Koro my vision and my hope was nyaka agi kuma ji gike. However long it will take. So you want to tamoko kana donjo from 1 nowhere school. So I took 8 good years. 8 good years from 2 Mano high school. High school from 1 to from 4. From 1 atimu 1 month. From 2 atimu 1 month. So class my bed from 3 and from 4. Malong. Takao 8 good years. So no kadwar bang kana seche ma yudo gik makora gike. No kadwar mar chaka neka nyathi moro ne nyalo chako bedo wasted. Koro I wanted to change. Nadwar mar lock sura mar family mana ai. Ni ka jogi teo ko somo. An kura dwa ka different path. Nadwa ka at all cost. Yeah, koro na I sacrifice myself. Ma kang'io pesa machulo first for one kadonja gi pesa mana age donam kaido siling 500. I did the second term in Mara Beach. After 1 month, I came out of the school fees. It's a day school like Kuruguan, Kurumanakura, the man could afford. No Kachaka dog so mukin. The following year, Chaka rescue, I shall 0% sling me a boro at the Uri High School. Second term, strike a chill, June, no rainbow school fees, the old school. Now we have box mara everything is school time. No kadok nikasana. So I Mano uriri iwenya kalepi. Everything. I adapt everything. We puka kaunya. Isome school yadi school yadi misome ngema ni mar somo ke kwana gima baya. High school asome school angwen. So we angwen mo take high school. We take high school. Koro kana biro Nairobi kaset Kaloma. I was to join university. So no kanya yudo pesa nikech difference in problem. Kono choma timu ya katimu diplomas mananya lo timu. In project management
to gi clearing and forwarding. Then mago no kabiyo kana mora. Passion mara bang'e nayudo tich gi event management na Central Bank. Emomiyo kura yawo go center ni koro poka gik mana dwaro. No kadwa neno ka nyathi moro thagore to antie nikech kata an kada yudo ng'ano nyalo mako lweta mapema to kakawo 8 good years na waste gimana akawo 4 years. So that is my motivator. That's what motivated me mondo mi akaw gini as my passion. Mo chuna ma wetu na tiyo mondo abed ka puni akonyo nyithindo. So I'm very happy nikech sani I said this nyithindo over 1,000 from the Donor dumping site. I'm 76 manyo on university. Kariyo gi group ni ma right now getting 26. Adi maso university ko kadhe lweti. 76 mose donjo. Prabiro ga uchiel mago nyithindo ji mok magi. Onge mara. To gi manjin masana 26 makoro yo the 26th one. So en a big family angi 341 saizi sane mana high school machulo school fees. Akeni bende kamora mora maintie iwinjo sigana ni mabera. Akeni be iwinjo gima biro kani. Nyithindo 300 mano skulu mzima michulo negi fees e high school. To rema nyini gi nyithindo di primary. Angi 100 beach. Nyithindo 100. To university iseka uji 76. Uso the university. Ma out of the 76 apaga rio sitieko. Ma sane go lam. Mano you are a hero. Onebeni President Uhuru Kenyatta paro mondo mi Heroes Day medal nikech okapar ni jima an individual moken an institution osetimo gima japuonj ni osetimo. In kama intino isetimo ang'o? Pare otimo mano gi means mana mage go kende. Samoro Nyasaye omi nyalo maber molo kata ma entiere godo. Wati gi nyalo manitiere no endo mar mondo mi walos kuonde jomoko. Gima duong' moloyo humanity onge. To humanity en konyo ng'ano endo manigi rem. To mane gima japuonj timo. Iwinjo no kadho kama tek ahinya okodo mondo chako ne kendo kanitiere nyathi ng'ato kata nyathi moro amora mane gi nyalo mar somo to koro ok nyal dhi nyime. Omiyo thuolo ni nitiere, namba nitiere TV kanyo, gimoro amora nitiere, chak mana sani endi, magi ma kwatimo kokadhi chenro ni endi, to wabro puoyo kendo wapak. Wabudu kunu wach kaka osebedo kadhi. Aneno ka nitie joma chunygi osejok, osechako oro pesnigi, nitie joma chunygi osejok, dwa mondo mi koro kaw kata nyathini opuonj nyaka 4 years, en gima ber. Omiyo japuonjero kamano ahinya gi chuny ma intiere gono, ok en gima yot mondo mi ng'ato obed gi that patience. Wacho ni patience is a virtue. To mondo japuonjo kaw ma en kinda ma kata na onge ko tanga wuondi ni da som high school 8 years. Mano kora na weya adhi kata lebo makanga nikech nyaka yud pesa mane gima duong'. Yes, Geoffrey, koro iwinjo story ma japuonj. Ok chal kata gi mari. Ini yudo ng'ato momako lweti mane japuonj ni mogoli piny okeli kama okelieni. Koro parane mare no kaka nitiere ka no sacrifice all that much owe bedo gi family ne mondo mi gi the best mondo mi nyithi joma moko. Mano should be motivation enough ni mondo mi ng'eni gini iwuok mondo idhi tim mondo bende ting' nyinge malo. Omiyo kuom joma bende dwa mondo support ka gieki kik mondo e disappoint gi. E thuolo mabiro ni endi wabiro nyisi moko kuom mago eko mageno boke mag rawera ni endi ma bende wantiego ka endi kaka ma endi en slip ne ma yudo godo A-, ma endi en for the Tillen Mixed Secondary School bende nitiere ka endi inyalo ng'i apane kamera na nyalo zoom maber mondo mi wanene ma endi en rawera mariek. Kwawe mano en gi mano endo ma en oboke moluonge godo koa University of Nairobi mambalere mano endo ma Nairobi. Nyalo nene achiel kachiel wabro mi thuolo ma mondo mi nene. Omiyo ber ma mondo mi kony rawera ni oyud mano endo ma en lek mare. Kako wadwa tieko chenro ni endi, adwa ni mondo mi ma endi obed ni en wach mi dwa loso godo gi ji japuonj. Lose gi ji ka endi mondo mi gibende gine gi mineno ni mondo ji one this vision ma intiego ni mondo they buy into the vision mondo mi they support the initiative. Mane gima nyalo bedo ni nyalo konyo ka endi e samwa dhi ni. Thuolo ni en mari kiloso kod jogi. Pero kamano ana kwayo mana jogo ma jodalawa ma joluo ni mondo wabedo joma selfless. Wang'eyo ni jogo wantie mang'eny man gi chuny mar konyo. Samoro pogi identify areas kuonde ma ginyalo tere kony ma gin go. Sani wan gi COVID-19.
manyo nyithindo ma wacho go te yudu go te nyo an kodgi kendo nyaka wuoth oko kamanyo gi chiemo maka recent we are very lucky no wakilo chiemo gi joka Safaricom Foundation ma konyo go nyithindo to gi magi dak koro osebedo tich matek nyaka nyo covid chak nyaka sani obedo affected bio mara mondo ginya risk kata mana chances mara nyithindo 25 manyo se university go mase register go nyen nyoke tich mayot tago iro kamano joma nyo chipi moko nyithindo go masani a good number se register poko donjo yani ke date margi mag admission madonjo poko gi but ngama wani chan mapuni chani achiel ma jopni ni kera podo gi nya manyo poko iro na pass matemo mar registration koro wakwayo ujira lawa ni donation machiwo oken gima mang'eny karibu masiling achiel karibu masiling 10 karibu one bob one man one person that is even enough bob ko choge mang'eny biro konyo ng'ato nikech kata ka ng'iyo maisha mara aneno ne kidwa konyo ng'ato kiki kuma ng'ato ai gi nyathino kiki jonyuolne kiki kuma ai kata kiki kuma odake gi nyathino as an individual and mane motivation mose konya ana Migori to nyathi Homa Bay County koro kada berangi regional balancing doka angi tino mang'eny kada bi makende ji ma every county be ludan angi nyithindo from those counties koro me wakonyre ujira alawa mondo be magi nyithindwa kiny samoro bubedo James Orengo moro ububedo kata mana John Badi moro ubedo kata mana governor Awiti moro kata mana somebody in Kenya a very important person in Kenya to kwa kawang'iyo ni kwa ng'ato ng'iyo ode ujira alawa obu nego so many brains manyithi yudu masaba nyalo ting'o oko winjo ler mani kanyo to anyalo mana medo ne riwruok e teko kogando riwre gimoro gima ditam ji onge pod wamedo mana kwayi ma mondo mi wariwre mondo mi wakony rawera manitiere niendi e gimoro matin minyalo japuonj wacho ni ok nyaka igol gima ng'eny mana matin no gima duong' en chuny migole godo mane mabro miyo wachopo kama wadwaro to e thuolo mantie niendi kapok aduogo ir japuonj mondo ichiw namba ni aboloso kod rawera nie kech an gadier ni idhi donjo e skul juma manyien kendo ibro bedo koda ka hayo maber ne ng'ama do mondo or pesa ni bank account mar Absa mantiere kanyo no endo nitie namba mar M-Pesa kanyo mano en min nyathini bro nyiso nying min gi no endo mondo mi kik ior pesa kama upogore gi nying mobo nyisi mar mama ne kidoro gi M-Pesa kidoro loso ne gi min gi dwa konye kata gi laptop ngene nitie gik mang'eny nyalo timo nyalo bedo ni laptop idwa konye go mondo study godo well and good magote gi gik midwaro koro obro chiwo nying mama ni iluongo ni ng'ato baba ni iluongo ni ng'a mondo mi koro kata ka ng'ato wacho ni dwaro mondo gochine kata mama ni to yudo ni mama ni adier sani piny Kenya ka endi piny mogak o chachni be koro ng'e kacha tinyisi ni mama ni iluongo ni ng'ato baba ni iluongo ni ng'a an mama iluongo ni Mary Atieno Otieno to wuonwa iluongo ni Bernard Otieno. Koro namba mar mama ni inyalo ing'e ofed Ang'e. Koro wachne jogi mondo ging'e kik ng'ato kik gunyre gi namba mar Inge TV weche nyalo wuok mang'eny. Namba mama en 0726701032 chaka nuoyo 0726701032 mae namba mama. Mane namba mama ne te namba bende ringo kanyo inyalo dhi kata bank kain pesa ni mama tin admission number ne nitiere kanyo nitie bank account number kanyo Absa mago nyalo chule University of Nairobi mondo mi koro igochne mini kata japuonj obuchiwo namba ne kaendi mondo kaw bank slip mondo dhi go de school kadi timre kamano to dibed moro malich ahinya e thuolo mabiro niendi adwa mondo mi koro ami japuonj thuolo ni ma mondo mi obeo mi wan namba ne samoro in gi nyathi moro mathagre kamoro neno ka en gi chuny mar konyo ditudri kode mar mondo mi ong'ad ni rieko nyathino nyalo yudo konyruok magi gini te gin yore mag konyo ogandawa nikech mano emomiyo duond luo nitiere ka mondo mi joluo obed nyalo twake odgi mae duolo mwatwake no japuonj mae thuolo marimo mondo wach namba ni namba en 0 en nono abiriyo 42 45 24 nona auchiel koro no in English 0742 45 24 06
Nyinga en Michael Otieno Masiaga. Onge wach, aparo ni e thuolo ma koro odong' niendi en mari mar mondo mi dakika achiel nus dakika kod dakika achiel kwa jogi mondo ng'ama chunye olor mondo bende obed kodi, oriwre kodi e dwaro mari sani. Ng'i kamera cha. Ago erokamano kuom chance ni, to an magi kwayo achiel ni kunya yie koganda luo akwayo kendo achaka akwayo kendo ni ukonya kuma moko ni kawuono amoko akwa mana kony moro mondo adhi mbele gi somba. Ang'eyo ni ndalo moro be ambe nakonyo ang'e nakony, koro akwaya oganda joluo ni mondo ukonya ma ting' mapek ok onyal kenda, koro ukonya kuyie. Ang'e no yie koro ago erokamano. Erokamano wuoyi matin, mano en gima ber. Watieko chenro niendi e sa machalo kamani. Geno mara en ni kaka oganda joluo wariwre. Dwaro mara ni mondo wachopie mae. Kijana ni oyudo kama bro mako. Chieng' moro machielo nokonyo bende ji moko ariyo. Omiyo konyo en chuny, chiwo en chuny. To moloyo ahinya, dhano wadu ok nyal duoko ni erokamano moromo. Nyasaye mantie polo ong'eyo kaka igolo gi chunyi to miyo obro miyi. Kizungu wacho ni blessed is the hand that giveth than the one that taketh. Omiyo en thuolo mari mar mondo mi itim kamano endo. Wan LTN kaendi oboduoko ni erokamano mathoth mang'eny ahinya e chenro mabiro kapo nono odhi maber kamano, nikech ang'eyo ni maendi osetimre. En geno, en hope ni osetimore. Omiyo japuonj erokamano ahinya kuom thuolo mar mondo mi ibe ka otimre maber, ibe kik iwe mok iduogo go erokamano ne ogandawa. Rawera in bende kodhi ni maber, kik wiyi chieng' moro wil, wich jawil. Ang'ene wiyo kuwi. Erokamano masani endi janeno mar LTN. Thuolo mane intiere go koda ni endi, adwoko ni erokamano kuom kawo thuolo ma mondo mi chunyi olor mondo iriwri kodwa kaendi, nikech riwruok e teko to moloyo ahinya wakony, nikech erokamano maduong' to gi gweth mang'eny amna ir Nyasaye mantiere polo malo. Nyinga en Nick Okelo. Nyaka wachokorom kendo e chenro niendi, bed kod kinde maber.